Erokamano Joyce, erokamano ahinya. Nyar Kanyamwa, Kologi, Ndhiwa, Homa Bay County. Kaka pile. So, eweche zoning kaluwore gi gima wadwa discuss kawuono. Tija ka en ga enlightened japiny mobedo piny kachacha. To an gi paro matut kabisa ni jopiny giwinjo mana ni zoning. Zoning ni en ang'o? Kowach zoning, zone. Uwinjo kaka baba chon ne wacho ni kodhi Kibera to yuni bedroom ya baba. Ne nyiso nang'o? Mano bedroom mar ODM. Donge? Kodhi Western, mano bedroom baba. Mano ODM. Kodhi Coast, mano ne bedroom baba. Komako Nyanza to mean Kisii and Migori, Homa Bay, Siaya, and the Kuria part of it. Machane ODM zone. Mago ne bedrooms baba. To sani kwa winjo ka jotendwa wacho nang'o, wadwaro zoning. Giyuak nang'o, e seche mage dhi e negotiation mar broad based government ma wantiere sani ni. Giyuak ka gi negotiate gi jo UDA nang'o, ok uwenwa bedroom wage obeda magwa. Mondo kwa present nu, to wakel ang'owa, wakel candidates wa e negotiation table. Mara ariyo Joyce, wach ni owach maber, en idea maber adieri. To ang'o momiyo for the longest time seche ma party dhi donje coalition. In 2022 Azimio kanoloso coalition. Bentiere kumora mora mane chairperson mar party leader marwa gi chairperson mare gi the entire leadership mar ODM nolando ka gitimo coalition with other parties in 2022 ni wato koro wadwaro zoning. Mano bende makele penyo nikech wang'e ni zoning ni wanene mana motelo ni yiero mar higa mar 2027. Yes. To wang'e ni higa mar 2022 ODM bende nodonje coalition mano loso Azimio coalition mana kaka ilero kanyo makare adiera El Nino. To wang'e ni Azimio bende nokelo duond buche mamoko mopogore opogore. Ang'o momiyo mbaka mar zoning ni ok nwa winji sani e makoro nwa winji. Ang'o momiyo wach zoning ni owuok? An owuon aneno ni this is an inferiority complex. En yuayo ng'ich moro and koso bedo gi yie kuomwa kaka party mar ODM. Manyiso ni wajoma nyap. Matinde ni jo ODM ema onge yie kuom ODM kose jo mage ma onge yie kuom party mar ODM. Jo ODM members koso yie nang'o nikech jotendgi onge yie kata matin ni ginyalo chung kendgi magi install MPs, governors, senators without having any fear mar parties maoko kodonjo e regions mekwa. Ang'o miyo magi timre? To wan kaka jopiny gi jogo maluwo ODM, mano ka ja ODM, jogo maluwo ODM. Ang' nwawach nang'o? An awuoyo wach ODM nikech mane region na, mane bedroom na, mane area na. Wadhi bedo gi yie nade kuom party ma does not believe in itself. The leadership Mario Wuon does not believe in itself. Zoning ni literally kwa ng'iye kaluwore gi situation ma wantiere sani odhi favor wa. To conditions mage manyaka koro party lo mondo wang'e ang'owa wabed on the bargain side mar ang'owa mar zoning ni. Number one, jopiny ok believe kuom zoning ni. Why? Kitimo yiero e ODM in the history mar ODM kata sani kaka gik moko dhi mbele. Sani jotelo mag ODM party kochakore gi chairperson, party leader, gisechako install candidates magi dwaro to gisechako chuno godo jopiny. To jopiny onge jogi at heart. Jopiny bedo gi luore wach zoning nang'o? Kwa dhi wa ka UDA odhi yie wach zoning ni. Donge dhi miwa jotelo moko wadwa. Manyiso ni issue mar ting'o batcha pod ok nyal rumo. To jopiny dwaro ni giyud opportunity, giyud nafas mar yiero jotelo magi dwaro. To jotelo gi to mana kotim fairness. To ka party ok dhi timo fairness ni ok dhi nyalore kata matin. To fairness number one, credible elections ni atim nang'o? Party kotimo fair nominations to sawa. To ahinya wan kaka rawere an owuon achungo Homa Bay County Women Rep. To an gi luoro mar donje party. An gi luoro mar donje party mar ODM nang'o? Nikech samoro ok ni samoro an very influential e Homa Bay County. Ji oseneno tija kachacha kaka a relate gi jopiny.
and they know I'm the best potential candidate. To ODM nigi candidate mare. Jopiny osendosa 90%. Lakini party osendos ng'atgi. An aonge pesa madhi tero ne jopati ni an miya uru gini. To kata katero pesa kacha, gidhi nyisa nang'o? Gore piny, wabro nominate wa mi ng'ane chance. To adiera jopiny ok dwar ng'atni. Iwinjo? Mane luoro ma jopiny bedo godo. Kunyalo neno un kaka jopati joma jopiny ni godo. Identify a potential candidate. My brother Felix has owacho kanang Osotsi was not a strong member of ODM to no work Western. Raila no consider grounding mare. No luonge o endose o yere. Aya mak parono gi kanyo mosai nyiso ne wakaw yo maduto gi sani nyakwara mogejwa wamudho mana pi matina ka waduogo bendo wabo bedo ka winjo pach jopiny e counties mopogore opogore mar mondo mi wawinja nene to jopiny e county ma Siaya, county ma Kisumu, county ma Homa Bay kaachiel kod gwenge go mag Nyamira gi Migori to wacho nango kotudore koda chenro mano mar zoning. Kik idhi mabor. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and